Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang' chenro Endatil wamedo dhi mbele. Bende isewinjo ni ng'ato dak e bugo kata rogo to kapodi to in masigana ni geti nyakwaro Mgajwang' e gweng' ma Nyamilu e kaunti ya Migori. Jaduong' moro ma ike oniang' odak e andaki bugni kod rogo moko malich kaka ode. Jaduong' no bende okunyo pi ma ogoyogo matafari kaka yor yuto. Jofwambo wa Nyambaga no olime gwengego ma Migori oloso na sigana e yo machal kod mae. E kaunti ma Migori, e gwenge mag Nyamile kar chung' od bura ma Suna West. Ka ok ong'ere kod Suna kende, ni mar wach nodoko dhano, to kawuono rwakwa kod jaduong' Johnson Nyagana. All these are under construction. Alwora mar kama Nyagana odakie en chal mar kar dak mahongore, mojwang' kaka gunda moro. Kata kamano, maling'ling' moko nitiere mopondo. Ni ndalo moko wayudo ka mana kaka ng'ato rwako welo ka olime, to nyaka tergi ot mondo giyud bet. An bende ayudo rwak manimba, mak mana ni ok en rwak arwaka mokalo ka, to en rwak man kod luoro mathoth e iye, nimar ok orwaka e ot, to mana rogo kata ndaki motimo mudho mandiwa. we are coming from upstairs to downstairs. Okay. So it got broken because it was not built. Because people who are to help me to build underground house, those who built the mines died. Johnson Nyagana koni odak miluongo ni Kakingi kata Kingdom mamare mogero kod matafari, to kendo kata mana gedo mage otimi okang' mamalo. Waduogo mondo wayud picha mar kama Nyagana odake maber. E rangach ilorie kod ngas mos, e kendo kama wadonje okunye pi molosi mokoni en sink motudore kod ode maka. Ere kaka dhika? Kanyo to nyona step no. Tingi kanyo purwa konyo. Madwa ni mondo ji okonya. Mondo bera kaka soko. Mwachiwo mana nyaka masin magoye tuome oko. Anyalo tuomo pi? Inyalo tuomo pi. Okombe moro ndogineno kanyo. Ito take your duty. That is your contents. Koro wadwa ni gikonyowa mondo kon generation to come. Kimoro tuomo pi kama ukonya loso. Bang' siemona kama sink mare nitiere, warony mar donjo e chumba mar mudho, e kama oluongo ni kare mar budho mokwongo. Koro mae mwaluongo ni under pass. Underpass. Okay. Koro there is a room there. Magni ka pi opong' ka idwa lok dog malo. Koro odni chalo od yieyo. Kono wadonjo gi kocha? Tinyalo wuok koro gi koni mak mani pilo me kunyo kuondegi. Pudo dino ka nitie some other gates. Idhi around kuondegi. E kinde ma wadonjo, chunya goyo kibi, e kendo bul ema muche chunya dua, ni mar kata ler onge dier ot ka. Maka? Mano to en mano bedroom. Manda path. Kaka ot ni kod chumba mathoth, to kod dho udi mang'eny. Ma en achiel kuom dho udi midonjo godo kichomo jokon. Bugo to kod andaki ma waneno niendi. Koro my knowledge is composed with contents of doing things. Koro my will dwaro na tim gik moko for the next generation to come and see and learn. Ma en achiel kuom gima tudo Nyagana kendo okunyo mar rwako welo. To kama chielo bende en kama tut mokunyo machope chumba machielo mar nindo. We mota chaka penji kendo. Pinjane. Ka koth ochwe. Koro chuni nyaka iwuog ka mondo chak idhi other rooms. Mano to atiyo oko kan kika to koth chwe ma ajanindo down kuonde gin ke jomoko biro kato kwalo na gik moko. Nyalo kwalo kata mattress ni koro koth biro absorb gi sama koth ochwe mathoth koro overflow. Okay. To kendo kama chielo ma oyweye kinde ma ojony, ni mar kar nindo ne bende nitiere kar nindo mokwongo. Kanyo osebedo downstairs room nyaka piny kucho.
Malugno nudugo kita chien. Oh. Kuro there will be a room. One day you'll come again and get another new picture. Okay. Kuro wani room ni tu watudi gimacha. Kuro wakalo gi koni. Lope manyagana okunye bugni kata rogo maket kod magi giendi en gino ma otiyo godo e loso matafare. Chiemo kidwan malot ni magi. Kwasi kito pesa piny. Ngeni ka titi. How much? Bila mago ga uso 10. Kuro kadhi loso ni. Tami commission. Rikech en kod igni made chop 90, otiyo godo e loso matafare kaka gino mar yuto. Kote maketho gi. Kodhgo. To abiro nyuolo jok moko ma dwaro gi, lakini joma dwaro ni ipogne mwendo ni korko konyi. Ok nyal konyi. Mar jachien ne dwaro ipogne loch. Korko konyi sa idongi. Kuro binyono iketho utaratibu mar polo kucho. Diagi pika mana mano to bas kuro wapudhe. Ngineno. Kuro mato mai tedo ma. Luongo ni eno sutieno. Mano is a trademark kikwalo nagi. To kore iti to ni en mari. Tawe yawe nikech. Joma sebedo ka kwala ka. Mane trademark. Okoni yuto mare ok ni kare ahinya. Kata kamano temo ni yuto mare bende omedore mondo mi okuny pi mabiro konyo jogweng' kanyakla kod anyuola makiny. Tema ineno kana ni pi mane tuomo cha. Akunye tap an gi vision ni kanya so orita tadwa kelo masin mang ukonya ng'iewo. To waguro kacha kose kunye makoro kuduo. Tigo tedhi underpath kuonde mana wacho ni kanal ka. Kore en pi ma ok duo nikech bigere mabiro cemented kata ka sealed. Koro pi piny. E alwora mar jot mare ni kod gedo moko magalagala mar ute ma ok otieki. Gino moko ni lek mare en mar tieko gi kata kamano. Jok ma wuotho ka nyaka bed motang' ni mar iwuothe wikete to kod matafare mopangi. Kikier tinyalo muko laki. Omiyo nyaka wabed motang'. This is a canal. This is a canal. So it will get to that latrine which I'm constructing there. Kabilo viro. Vido kamaninde. Kuro nagora piny kanyo mang'aora. Kuonde manojakore go. Nyasaye manotimo na hundi chiemo no. Idalware I kanal kanyo. To sike moko noket mabitho bitho. No hinya lakini Nyasaye nopasore kode. Okoni buga achiel man kod dhoot en kar pith mar rech kod gwen kata kamano. Kaluwore kod onge mar lony to kod sir makare oduono ge sani kendo lokore puodho. Rech adwa keto piny ka to gwen aketo malo mano iluongo chain of food. Idwa ni mondo ipidh rech bende? Nasechako pidho rech mwalo nan gi dam. Okay. Mane be ilima nyaka gi wasungu. To nyithinde modhi oloko e puodho kae pesa yando gol maduong' mar jorech gi. Koro an ok anyal dhi kwayo nikech giloko e puodho. Kane paro ni weche matek osirumo gi kanyo, to rit matin ni mar mita 3 kowuok kar Kingdom ne kaendi en kama nyagana ne oike min ode igni mokalo kendo e bathe okunye bur kama owacho ni biro ike ka kinde ne oromo. Koro kama ochung'ni temna kete delayed. Koro gima timore ni magi agero ka koro nosenindo. Koro atimo another designers as well as a constructor. Koro ka odnya bro losi. Imi atiyo gi wall motegno ni ma ok ruchre. To Yesu bende ne kuny mane bur mano ng'ato kunyo chon. Ema nowilo ne to ike. Mano chierie. Konyiso ni ji biro ninde e bur. To biro chier. Koro kaburini ochalo kaka mochari. Kiyaro ni kane ng'ata until his visitors come to extend him. To gibiro giyude ayuda kanyo kisego e yath. Koro ike ka ji duto nindo. Koro in yiero mar loso mari sani? Aseloso. Nikech aseloso ma naketo ne mabati. To adwa nadause gi tiles. Emomiyo adwa nudu kela masin ma produce tiles go.
Rough tiles mi umo go wi ot malo gi. Can we afford that? Because mana mi work mate. Johnson Nyagana ne kod kwayo makende mar yudo sir mondo mi ochop lek mare mar tieko kare moto ni kar kingi moger e rang'iny mamalo. My generation is you. Jomatindo kaka Kakiluongi ni agency. Koro konya gi support. yeah. In any situation, you a wise man work for the next generation. But fools, Walter Nyambaga, Ramogi TV, e kaunti ma Migori, e Karjot, Manyamelo. Korom Gajuang mano kanyo en sigana no mabende koro kelo giko mar chenro ni mar Ratil na nyisi kacha ni wan gi weche modhuro kata kamano